To an kaluwore gi wisdom ma Jakom nigo, kaluwore gi agenda ne ma en go maliw manyocha present kane gintiere Gwambo wuod Nyalego wacho wach infrastructure. Omera kopime, mit ng'ato miye thuolo modwa gore go kaka nawinjo pime cha. Weche mag yo bedo mapoth, airlines bedo mapoth, weche mag railway bedo mapoth. Gino winjo, owinjo ka ng'ama winjo muma e tadni wiye. Kanochako wachona weche mag peace and security, ya dongo waneno Kenya ka kochier ma nikech en. Ogo dhoge ni mondo Gen Z kadhi mbele. Ma de lich ma kata DRC Congo kata Sudan, Somali ne ber ber. Tiende nonyalo maintain that peace. En owuon en composed. Iparo ni gik mosetimore gi mosetimore ka iyiero gi. Idhana dhana ka koro MCA an aneno Kenya ka jomoko koyombe MCA to negore. Gineko ni odwa bet ni ng'ato dwa yombe MCA. Jomoko nego nyaka aspirants. Ya Jakom composed iluongo ni God given gentleman. Wisdom that is empowered by the Lord. Macho ok en ana wisdom moko ma ji wacho ni an gi wisdom. So a peace and security osesco. Kachak ang'iyo weche mag modern agriculture kaka nopimo. Wan wawuoyo about empowering youths. Jo youth sani ok ang' gikete gi kwer no puro pur modern agriculture. Modern agriculture kanyo ja youth dhi winjo mabor. Farmers marketing strategy digitalized production identification of farm diseases mago te winjore. Kachak ang'iyo climate change owinjo weche winjo mag climate change. Such kind of a brain needs to unite Africa in totality. Uniting Kenya and leading Kenya will like be just a word for him. After all, Ombija, I'm sorry to say, he has been the president in his own right. There is no president who has ever ruled this country without the wisdom of Jakom, without consulting Jakom. And his policies proposed has made this country move. The investors who have come to this country, I would say Jakom has played a key role. Policies and rules which cannot be championed, democracy which had been denied in this country. This is all because of Jakom. The freedom we are talking about, including you people, you